Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu matae chendo ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kod odiechieng' ma kawuono kendo antiere gi geno ni kori mondo mi wapuonjre wayawe pachwa kotenore kod tuoche mopogore opogore manyalo ketho ngimawa to e chendo ni wawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio adwa na miye thuolo arwake onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage aito wadonje to kachiel machiegni daktari e chendo ma kawuono. Erokamano, ginyinga an Daktari Dennis Miskela Mbega, an wuod Nyakach Kabodho, Paponditi, kendo atiyo Kenyatta Hospital, kendo seche moko bende kane kawe weche mag thieth mag joma mine, ane chama mag riwruok mag dakteche Kenya, KMPDU, kaka jalup jagoro. Lakini elo makawuone budhoni, abiro kaka daktari mar joma mine, kata gi dho ngere gynecologist. Yes. Daktari ya wamama. Daktari ya wamama. Kaka yes. Thothne waluongiga. Bas, osiep joma mine. Amor mar bedo kodi daktari. Nitiere wach moro mane owuok kotenore kod ngima lakteche, kotenore kod weche mag dang'ni mag paro kod gik makamago mane wabowuoye e kidieny machielo. Kata kamano gi lakteche gi to daher mondo wadonje twak achiel kachiel kendo nikech wasebedo kod cervical cancer awareness month mano e dwe mar achiel ni duto te. Dwe mar achiel rumo kawuono. Wadwa ni mondo mwang'e ane cancer mar cervix kata mar dhood nyodo. Seche montiere awareness month watieka awareness month nitiere gimoro ma samoro wano wil godo ma okwamulo to nonego beni wamulo kaka no opangre gi opango mar budhoni en ni dwe mokwongo mar Januari piny mangima temo kelo ng'eyo kod mbaka migoyo weche mag kansa mag dhood nyodo kaka cervical cancer nikech kansa ni en tuo mobiro marach ni king'iyo e joma mine kansa manego mine mogik e piny mangima en kansa mar thuno breast cancer to iluwe gi kansa mar dhood nyodo to malite mogik ni koro Kenya ka koro biro marach ma almost mine ma almost 75,000 iyudo gi tuoni higa ka higa to almost every day pile lal jo tuo mine mar mok tini apar matho pile ka ai tuo mar kansa mar nyodo ni to gomi nyaka wago mbaka ne kabisa en ni en kansa ma nitie pinje mose eradicate kata osegole maonge pinje mamoko yes nitie pinje ma dho ngere mosegole nikech en kansa ma thiedho en gi thieth ne to geng'e be yot nikech onge gima kele to diga kigeng'e emomiyo nyaka wago mbaka ne mondo jopiny ong'e nikech ng'eni muma wacho ni jo Nyasaye thon nikech onge ng'eyo kia kelo chandruok yes ka kelo chandruok kawuono kwa biro go mbaka ni en mbaka ma I hope ni bang' tieko kwa tieko to mine tema winjo manie dhoka luo bo wuok mondo bi otim kaka wadhi wacho mbele ka mondo lok ngimagi kendo lok ngima mag wegi joma gihero gi wedegi kamano winjo kiwacho kacha ni nitiere pinje mamoko ma osetieke chuth ma oonge bende ok ochandgi kata matin kata kamano pacho ka iwacho ni mine 10 wito ngimagi odiechieng' kodiechieng' mano kwa nyalo kete ndalo 7 juma mano mine 70 e dwe achiel gin mine adi e higa achiel gin mine adi mano en kwan mamalo mokalo mano kwa kete e Kenya mangima kora adwa ni mondo madoga ne gwenge mag Nyanza statistics chal nade Nyanza kod alwora mare mano gwenge wa mag Kaluo ka wang'iyo weche mag Kaluo en ni wanto kod wan marach mogik kata ki bet kabito hospital kata clinic ma Nairobi kae to jogo mwa hinyo yudo gi tuoni kendo medo thiedho dwa gin mine ma Kaluo to nang'o kama nikech tuoni osefweny ni gima miyo omedre kendo miyo olandre kabisa en ka immunity ni mari kata teko mar dendi mar tek mag dendi odok piny no kaka luo kucha HIV prevalence tuo maduong' mar ukimwi odwa beti mang'eny tie nam kae koro ka tuo no sebedo to moduoko tek mag dendi piny kata immunity ni piny koro virus makelo kansa ni medre mang'eny kendo miyo loko tuo ni bedo kansa emomiyo nyaka kaka wan jonagi wang'eni numbers gi inyowa kabisa numbers mag joma nigi tuoni nyaka go watang' ne kendo waket some seriousness nikech king'iyo bende kata weche mag thieth gi iyudo ka Kenyatta nyalo thiedho tuoni Eldoret nyalo thiedho tuoni Kenyatta University nyalo thiedho tuoni to mashinde mag thiedho tuoni onge Kaluo kata chiel ma en gima lit mogik wane ma wathagre mogik ne wach tuoni to koro wane maonge thieth emomiyo koro kisu wacho ni prevention better than cure
ki gengo ema bo konyo nyaka chieng' moro maybe jo ter sirikal ne teko mar nyiewo machines gi weche thieth mag tuoni. Omiyo kawuono kada ka onagien ni ang'enu penjru ni to first of all cancer mar cervix ni en ang'o? Ninde joma kiera ni dho nyodo ne en ang'o? To aneno picha manoket kae ma tango kamoro gi cervix matango dhood achung' matin kineno ma en od nyodo kata uterus to magi ni ovaries magi kuonde mantie tong mag nyodo to mae kama nyathi donge to mae cervix inyuolo go nyathi ko cancer ni en cancer mabiro mako ka yes to ken gimi nyalo neno gi wangi nono me ndi screening manyaka timne koro kwase ng'eyo what cervix is kata dhood nyodo gima en ni koro kaka jopiny onego wafwenye en ang'o manyalo kelo tuoni kaka mokwongo ni the number one cause en virus miluongo ni human papilloma virus HPV to virusi ni en virusi miyudo ka ji ogamre kata through sexual intercourse ka ji oriwore weche hera omiyo ineno ka ng'ama miyo gi madichuo oriwore maonge kata gi kinga kata ka ng'ama dichuo kata ng'ama miyo nigi johera mang'eny multiple sexual partners koro medo chances ma yudo virus ni malo bedo mang'eny ko virus ni en onge wach to kodhi yudo ka kodendi ni immunity kata mageng'o tuoche odok piny koro virus ni koro jako medore to jako loko kit cells kata kit del cervix kaka chalo e dho nyodo ko wach ni lokore cancer to kendo gima lokore ni ko kido virus no kawuono to 1 week 2 months obedo cancer pana en gima timre over 10-20 years en gima very slow process emomiyo koro nyaka jothura nyaka timgino ni screening kisenge maber ni in a risk no ni ngama maybe immunity ni piny maybe in gi tuo kata maybe in gi yedhi monyo maduoko immunity ni piny to maybe ing'eyo kata ni isebedo ka kiti gidak ni kata your life you have had multiple sexual partners kata johera mang'eny kata kineno ko iwacho ni kata mana weche mag joma madho ndawa and all that but gima dani jopiny ong'eyo e chat ni en weche mar virus no en weche mag HIV mago some of the top causes gi weche mag multiple sexual partners so once kisenge mano ko wapije to ko wagenge nade wasenge ni tuo ni en tuo ma ko fweny chon kaka pinje mako no se eradicate to negi gole nade en ni idhi tipimi ko kapod virus oyudi ka ntiere to icha ko thiedhi chon ntie kaka itimo ni luongo ni pap smear ma ing'iyo iga ka iga ne jogo man nigi tuo mar HIV kata kuom higni 3 ne jogo maonge gi tuo mar HIV idhi to ntie kaka watimo pap smear wagolo ringre matin kanyo to wapimo to kaka gigo chal apa ni kar pap smear kanyo wabochope to nikecha iketo maino mang'eny mokale gwenge wa mag Nyanza ni nitiere kaka jowa mawuok Nyanza ema nitiere kod chandruog ni moingo gwenge mamoko namba achiel wacho ni kute mag ayaki pod ng'eny mokalo e gwenge wa mag Nyanza kute mag ayaki bende ilando mana kokalo e yore mag terruok mana kaka ni wacho cha kopogore kod kute mag ayaki ang'o kendo mwanyalo keto oganda wa mane Nyanza e thuolo mamalo mar gamo kansa mar dhood nyodo ni kaka na wacho ni ka kid somo kata research mosetim na mwaseneno en ni ki lokin kata kito focus e weche ma Nyanza to the biggest gima problem mogik en wach mar gute mag ayaki bako kwa ng'eyo the general population kaka piny mangima to bado ni jogo ma osebedo gi johera mang'eny ni risk obedo malo kabisa kata jogo ma timo weche mag terruok maonge gi protection virus mar HPV kata human papilloma virus ma wacho ni en tuo ma wacho ni is sexually transmitted en kute ge ilando mana gi weche mag terruok ema ka ji ogeng'o weche go motiyo kata gi kinga maber yes gi raboyunga to koro waduoko incidence ne chien emomiyo ko jothuro nyaka wagone gi mpaka ni weche mag social life yes nyaka ko wang'i lit ne bende ni joma chuo nyalo bedo gi kute mag
virus HPV ni. Yes. To enonge gi symptom ni kaka nyach nyalo wedi ni dendi rami kata ntiere kaka dung ni golo kata mana tutu. Inyalo ng'eyo kata ni in gi tuo moro. To ka virus ni enonge gi symptom. Ma dichuo mani kode ok nyal ng'eyo kata jahera ne ok nyal ng'eyo. To kichen kute mok nyal neno bende to bende ok kata ni nyalo guya ni dendi ili hapana. Enena gima you're a silent carrier kaka ngama dichuo. Koro into kai ngama dichuo pono ni gi johera mang'eny. Yes. Koro ni ke mana ne minegi. Kato minegi bedo kod chandruok. So ni mama ni labda ngani kata ni ng'eyo kata kane pod ni high school kata mana university. Mudhimu weru ma idhimi tedo mangi igina par no se kadwa ni kata ngani no se dige maisha ne mbele. Alchieng moro riponi kansa maki. Koro kikiweka ni kido kansa no ni nyalo kata ni tago blame kata mana chuori midago sani. En gima samoro wa ni yudo chon kata mana ni. To bende ko kamondi kini ko ni joma ni kode bende ni ko ni nyiso niya ni kai ko ni tuo no kata ngeni kata gwenge kucha ndi joma ni tuo no. Koro kikweni ni miyo ni tuo ni ko ni chuore mano miye kata ni miyo ni tuo kutuma ayaki kata nango aba. Mago mana risk factors. Nti joma yude kata maonge kata gigi wach mar HIV no kata maonge kata wach mag terruok ma ko kiko beni en stigma niko kai ni kodi cha kuluo ni ibo weni ka ano chot kunya kwa tangu kama no daktari aneno ka akiwacho kacha main causes yani gigo manyalo keto ngato e ongala manyime mar gamo kute kata HPV ni ma en human papilloma virus. Daktari waneno ka namba 1 en johera mang'eny mana ka kiseketo maino kendo wacho kacha ni kaber to ibed kod ngata achiel chakre tin ni nyaka ibed ngat mang'ongo. Aya aneno wach mar weak immunity tinde ni rateke mag del ma odhi piny ma isenyiso gigo manyalo miyo rateke mag del dok piny tuoche kaka mag kute mag ayaki samoro tiere thieth kaka thieth mag kansa mopogore samoro tiere yedhe mimuonyo nyalo miyo immunity dhi piny. Adwa ni mulna kar contraceptive pills tene ni magi gin yedhe mag komo nyuol. Joma mine ema thoro tiyo kod yedhe gi daktari. Mulna contraceptive pills gi kod kansa. Kaiti chaki mulna namba mamalo high number of pregnancies tende ni seche ma igamo imako HD ng'eny dinwaya bende keti thuolo mamalo daktari. Gima dawachi wach chatni. Weche mag contraceptive ni nitiere gimacho ni controversy ni kacha ni weche mag komo nyuol kelo kansa to mine bo weyo tiyo gi yedhe gi onge kamondi ke ratiro ni koro ni kimunyo yedhe gi to mi kansa moni yako aketi gibati beni seche moko kidi munyo yedhe mag komo nyuol gi to koro gijige ni okinyal mako ich koro kidhi gamri gi ngama dichuo to kitigi raboyunga kijinge ni itiyo gi yedhe ko mane ka komedo risk to onge kamondi ke ni kimonyo yadhni to jimi kansa onge kaka nyalo yiene yath mora magelo kansa mondo tige e dend dhano mano nyaka aket maber e weche mag high number of pregnancies be onge kamondi kata ni gi nyithindo chiko ko in gi risk mar yudo kansa ni injo en mana ni kajima ine gi nyithindo mang'eny no niso ni iromo gi jaodi maonge gi raboyunga bende seche mang'eny kata jahera ni ko e risk cha so risk it just comes down to exposure mar weche mag gamruok emomiyo gintie kanyo yes ndawa to jionge teni ndawa kelo tabu mang'eny okanena kata mana cancer mar dhood nyodo kata mana lung cancer and all that ko ndawa to jopita ng'eyo ni ndawa to wajne rach ma ng'ama madhe to ng'enge ni sume mokete dende as to mag STDs ni eka nacho ni virus no en tuo mikelo gi weche mag gamruok to seche me ido kata mana ki ido tuoche mag nyege gizo ni eye kanyo bende nyalo ni virusi guntiere ka nyalo yudo nyach en tuo ma inyalo koso ga you're really at risk because ndiere kaka idak kitingimani kata kaka jahera ni odak kitingimani makedi risk mar yudo virus makelo tuo ni ema kaka wach STD no kurobire en chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo kansa mar dhood nyodo kata cervical cancer mabede daktari opimonwa kacha ni en kansa manego mine manyalo romo 10 odiechieng' kodiechieng' mano kwan man malo matamre gi nono ponono ni tiere kod wach
madiher mondo mitudri godo kodwa, inyalo tudori kodwa kokale yor email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Inyalo tudori kodwa Facebook page en RAMOGITV #penjlaktar. Inyalo tudori kodwa bende kokale yor SMS, namba mar SMS en 23600. Daktari, ipimonwa kacha ni en gima amabor kendo nyalo wuotho mos ma kifwenye to tok higni 10, tok higni 20 kata tok higni 25. Po nono ni ng'ato neno ranyisi mag to nyalo chichi ni nyaka bedie ni entiere kod kansa mar dhood nyudo. Entiere ranyisi nyalo yudo. To mokwongo gima nyaka adang'ise jopiny ni wach mar kansa mar dhood nyudo ni en tuo ma dho ngere ni dehumanizing. En tuo ma biro gi wich kuot mang'eny. Nikech en tuo ma ka iyudo to chakre ni seche miromo kata gi jaherani ibone ujo rem mang'eny. Bang'e tido ka remo wuok, ni postcoital bleeding mar dendi duok remo kise romo gi ng'ama dichuo. To seche moko be nyalo ka nitiere kata chilo kata discharge kata mana tutu mawuok e dendi ka ng'ama miyo. Man nigi tik magalagala. Ma seche moko idhi hospital ing'isi ni in infection, timi antibiotic, imi yedhe ni muony, yedhe ni mondo iket dhood nyuol to ok changi. Kokino ka in gi discharge ma kata kidhi hospital tithiedhe pile pile to ok ochangi, nyaka itang'ne. Remo mawuok ma kionge dwe to remo wuok kata ka iromo gi ng'ama dichuo. Lit seche miromo gi jaherani, mago symptoms manyalo nyiso ni kansa no kose chakre. Onyalo bedo kansa. Yes, kako medo medre, tudo ka ko spread, ko ng'ato tiende ni kuot. Yudo ka ng'ato kodhiero to remo o bleed ma excess. Yudo ka ng'ato go enena gi remo mar bathie kamoro mokiano ochakre gi kanye. Ya? Yudo ka ng'ato kata kan en lach ko lama ber. To mago ko ose advance. The earliest signs en wach rem, gi wach chilo kata remo kata gi tutu mawuok no, gi wacha mar bang' romo ng'ama dichuo to you have that bleeding. Kuma jopiny nyaka ng'e to ka in kode be kiluor ni ma kansa. Wamake maka kanyo daktari wayudi yueyo ka waduogo to kama daktari owe godo no emwachako godo. To kanyo bende pod idhi yudo thuolo mondo mitudri kodwa seche mwamedo sudo to penyo ni donjo to daktari medo lero mondo miyuda konyruok mang'eny kotenore kod chenro ma kawuono. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi kidieny mar 2 ok adwa nobayi. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Passion nigi kidienje ariyo. Ntiere moro ma nyatong gweno kod ma purple. Adwa ni ng'eni tapki en nyaminwa. Tomo bedo nyaka chieng'. To anabo konye gimoro amora. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien.
Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Machiegni kendo penj laktar kokalo RAMOGITV ngima en mwandu. Wang'io kansa mar dhood nyodo, daktari opimonwa kacha gigo manyalo keto ng'ato e ong'ala manyime mar bedo kod kansa ni. Namba 1 owacho ni bedo kod johera mang'eny mopogore opogore, kata wacho kacha ni bedo kod timo hera maonge kod ritruok kata ma okitiyo kod raboyunga nyalo keti thuolo mamalo, kaito bendo nyiswa gik mopogore opogore kaka rateke mag del, ma bendo mulonwa kacha nyaka gwengewa mag Nyanza, ma bende ema jowa nitiere kod chandruok mokalo mar tuoni. Kane pok wadhi yo daktari ni pimonwa kacha ranyisi maka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni kansa ni nyalo bedo ni osechake dende. Ma ranyisi mana winjo kikete maino en rem seche ma ng'ato riwore kod jaode, kata remo mawuok tok riwruok no, discharge, gik moko kaka tutu kata uchafu manyalo wuok kuom dende ng'ama miyo kod gik makamago. Aneno ka ikelonwa ranyisi go ka maber mokalo kendo picha ni tangonwa gi maber. To piny ka iwacho nwa kacha ni rare symptoms. Rare symptoms ni koro tiende nang'o daktari? Mangiso ni the common symptoms koja gimalo kacha mago gin ranyisi machako chon, mialo ng'eyo chon. To kane ko ichopo piny kae mogo tuono ose dhi masi makoro ni bowel kod bladder issue ni ma wacho weche mag chok kata gi weche mag lach ne. Eni koro tuono ose dhi ma odhi nyaka bladder, mfuko mar lach, kata odok chien modhi nyaka intestine. Enyimbich. Makoro weno kako ng'ato iyokorre okodhi chuma ber rem, kata mana back pain niko ondingi rami. Ko entu makoro se dhi makoro o spread nyaka toki. Tindi ka kuot mono tuono osedhi mo donyo makoro o block ureters. Mago gin tubes magolo lach e roki ka kelo piny. Makoro ka utili cha roki koro kethre gech lach okuo maber. Ku lach odhi to dong e kidney to ko kidneys shut down. Ku ka kidney shut down to ko tinde gi chako kuot. Emiyo ka gol mago ko rare symptoms. Makichopo kata koro weche tek ma ok dite maberberi. Maloka pod berberi kan get treatment. Yes. Daktari ponono ni ng'ato neno ranyisi gi. Onego bende neno ranyisi gi ma sasa mokwongo neno ranyisi mokwongo kuom ranyisi ko winjo rem seche ma oriwore kod jaode, kata ko neno remo, kata ka ponono no winjo ka nitiere kod uchafu mawuok e dende. Sasa ma ng'ato neno ranyisi gi onego bende rito koso onego bende oringo ng'wech piyo piyo kaka dwarore mondo mi odhi ir laktar. Kaito seche musebiro iri kaka daktari, thothne utimo ga test magi mondo mi onyisi kata othibitisha ni ma en kidieny mar kansa ni. Ma penyo maber. Kwanza en ni ng'ama miyo nyaka ng'e dende. Nyaka ng'e chal mar kaka dwe ne chal. Maka ng'ama miyo ko neno ka remo dwa biro e kind dwe. Ong'e ni ono biro kata oyudo remo mar dwe e giko dwe to odhi obiro diere kae. To go gini biro mabaga okani to ko tim nade. Kero ni en remo mono matin ma en sporting. Makira ko law ma iyecha to kidhi look riti neno ka in gi sports kanyo nyaka itang. Gino kikaw mayot. To chi makata kino ka in gi this discharge. Many of the times ndalo mang'eny thothne en ni ka in gi that discharge kata uchafu mawuok no to nyalo bedo en infection ma ithiedho to rumo. To ka en mawach mani ichako gi nyabola dispensary oketi ya thonge idhi papo nditi kacha othiedhi onge ujao tedi kia nyakwere kata aero to nigi ena nema okiri na gi flagell ki antibiotic ikiani kuri yakitangni odi olal wikachiel uchako duogo
koro chopo kama koni akipenyi ni ntigi makoro dhi mbele kae mok kawaida makoro iwuok idhi ir daktari to ki chopo daktari molony maber e wechegi mo winjo kaka igone mbaka ni giro setaka kata mana iga chiel kata mana dweche ariyo ma ok changi to nyaka koro daktari tang mo tim pim moko ma pim mokwongo ma nyaka kwongo tim en ni ntie kaka waketo speculum ntie picha mane waketo kae mo ang'i chal mar dhonyodo yes kino ka koro ntie lokruok ma jako bet kata gi mana kino giwangi kama ntie kata mana dhola mineno ka jamu kiyiego yeah ti ikaw ringo kanyo ma ti tere e laboratory ipimo kaka chal mare to ka pod en kansa machon mapok olosa dhola mineno giwang nono to ntie kaka wakaw brush moro to wa brush go around dhod nyodo kanyo to wakaw to wadho kete microscope to wang'iyo chal mag cells go to ka e lonyo mag somo wang'eyo kaka cells go chal koro mae miwinjo daktari koro ne kama ng'ama miyo nindo piny mae mfuko mar lach mana wacho ni tuo ni mae no kama dhod nyodo mae od nyodo uterus koro kae ma tuo ntiere mana wacho ni ka go tuo odhi matek to nyalo dino kae makelo wach e weche mag lach kata kodok gi chien to mae ng'ini mae en nyimbich nyalo kelo wach e weche mag vicho lakini kwa sasa en ni ka iketo mae ni speculum en plastic tacho miketo to ang'iyo go chal mar kaka dhod nyodo chalo koro ka onge dhola mino gi wangi nono gichino no gi naked eye tibogolo ringo kae tidhi pim to kok nyal nenda tikaw brush ni no ka kodi kete o brush around no ndiko ka oluore ti brush kai tigolo tidhi kete microscope ting'iyo ni to cells gi chal gi enadi en normal koso se jako lokore which mag cancer cells ma kelo cancer multiply gi medre mang'eny koro ine kaka ipimo to ang'eyo ni weche chako lokore ka kendo thieth chakre kendo ber nyaka oyud ka en gima chakre ma pod chon thiedho yot jothurwa kansa mar cervix thiedho yot nikech wan gi stages mopogre ma be yango wane bang'e ma koyudo stage 1 kapok ochopo e 2 to kata mana surgery onge mitimo malich en mana gima iwang'o ni iwang'o gi stima to ibi changa emomiyo kaka wan jothieth kwano ka jo piny tho jothurwa tho mine tho ni tuo ma kiyudo machon to thiedho yot ma chang me dhi ma wiwil gi wach kansa no nyaka chieng' to mana ki dhi iweri ng'ino ni high index of suspicion magima science ma wacho kaka ineno ni mana matin tiringi di hospital tipimi afadhali dhi ng'isi ni ma onge problem dendi ber wanere bang' higni 3 test ni e joma onge gi kute mag ayaki itime bang' higni 3 kitang'e ni aseko mpaka joma mine mang'eny mabiro na gi stoche mag afwa mag winje e saloon ni timo paps no gima lit ki ang'o onge lit moro ma inyalo compare gi lit mar yudo tuoni nigi rem gi wichkuot maduong' ma naromo gi jatuo moro ndalo moko biro klinik Kenyatta ka oamna bei to dende golo chafu to dung to oluor kata idho mtoka to biro nyaka thieth Kenyatta. It's very expensive and very dehumanizing into makudo wich ok di compare gi pain meje ni minute abe ni o paps me no is painful, isn't that painful? To kido kose pime mongeni koro everything is normal tido kadoga gini ade kende mja kidugo ka kendo to ko neni ntire kata cells go chako loko kitgi gichako behave mupogre to ntire kaka wabuzini duog bang' dweche 6 to chako nyogi kendo to ka ng'ama nigi tuo mag kute mag HIV to dhi duog bang' higa achiel wachako wang'iyo kitgi to chieng' wane kaka weche dhi matek makoro wang'e koko lokre makoro ochomo side moko wadano ochome to wanyalo ka ng'ama pod dwa nyuol to wanyalo wang'a kanyo to waweni nyodo iendelea gi nyuol to ka ng'ama nosetieko nyuol maybe ni sei yudo nyithindi moko 2 3 ma chunyi gombo to gola kama nyodo no ko ibita free ni wach tuo no wach stress no kuri wuoke koro ko yoni ngata ma nigi tuo ni nyaka gol mana nyodo makoro luor ni na bodhi pala tibo gol nyodo siche moko be nena gimi wang'o cryotherapy ting'eyo to siche moko bende ido ka speculum ok yudre mayot maybe dispensaries mag gwenge gech en ezora village ok gima yot time en 2,000 and 3,000 private ya kuro ndire test mayot mokel ma ndire dispensaries mang'eny maka onge to nyaka wang'is jo teko mag sirikal
jotendwa mondo kedu ni vaya vili endo koro ikawo brush moro to nitie yath milute e brush ni tidhi ibuko godo dhod nyodo kanyo ting'iyo kaka rangi ne change koro cells ma chako loko kitgi ndiga gikawo rangino makoro neno rachar koro ka isedhi dispensary ma nas koro maitimo kaka nurses to nas no dhi owicho buko yadhno mondo kaka lokre to ondiko ni referral koro idhi neno daktari makoro bro timo ni pap smear to ng'eyo chal mar dendi to pango chako thieth. Daktari ni mulo kacha ni kaponono ni ng'ama miyo mora oneno ranyisi mani kwano ka to ring matek mondo mi otimne nonro mathoth mondo mi ong'e ni to en ang'o manyalo bedo ni timore dende to ponono ni okineno ranyisi gi tidwa mana ni mondo mi ibed e ong'ala manyime e weche mag ngima nikech ng'eni chako chon ber mondo nolodhi ajuoga bende joma mine ma ok oneno ranyisi gi nyalo dhi mondo mi otimne gi nonro gi timne gi test gi mondo mi ong'e ni dende chalo nade samoro ena gi kute gi kata cells go osechako lokore to pok ochako nyiso kido. Mane momiyo wan kaka uono kendo mane momiyo January every year higa ka higa dwe mar achiel waketo mbaka mar cervical cancer ya tama malo nikech kaka najo ni en kende cancer manego ji mang'eny to mathiedho be yot kendo fwenyo yot miyo mora mora mosechako weche mag gamro kata mag romo gi ng'ama dichuo nyaka tim screening no regularly. Daktari yena wamake kanyo waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime mondo mi watie ka chenro ni to kapok watieko chenro ni ibo nyiso waka ponono ni oyudi ka cells chako lokre bende nyalo thiedhe thiedhe nang'o ka ponono ni dwani mondo milowa thuolo ni mar gamo kata duok piny thuolo ni mar gamo kidieny mar kansa ni inyalo timo nang'o. Mago gi moko mathoth bire kidieny mar adek ma bende en kidieny ni jahera mar chenro mar penjo laktar kamidhi yude thuolo mar penjo laktar penjo duto tema inyalo bedo godo kata kamano sani waka uyweyo mondo mi wayudie weche manyien e yo machuok omiyo kik iwuog kama ibedeno korka waduogo maber. Ngeni honeymoon mara gi thapki abotime manaka to kendo abotime odni bangi gitewano modhi dala kasti ngeni bange in ibro tie puodho odiochieng' te to an mondo ng'eyo katedo ni chiemo mamit kaka mae mara kuome osefo thapki to koro gimodong en mana akweda joma dhi wuok kae en in kamoro achiel gi joka pandei te. Joy comes to your home. It's Jesus! Music comes and goes out. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811*401# to get Thank You Lord. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K.
Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. So to celebrate the life of a colleague, a man of great integrity, a hard-working Kenyan, a sincere Kenyan, a man who was dedicated to the cause of education in this country. Mane en jatend Kenya Uhuru Kenyatta otelo ne jogo manotie sirikal mare elimodala mosenindo Professor George Magoha. Hatutaki kusumbuliwa atutwende wapi usikui wapi. Kama serikali wameshindwa na CBC watolewe. Itolewe. Ng'anyo makagi kacha uneno kama kukuom jonyuol jopuonjre ma sikunde gi otuon thuolo mar bedo gi junior sekondar odagi riwore gi sikunde mamoko. Jonjore otimo monje gwenge mag Turkana kod Samburu kendo kelo tho mar ji 2 ka jopuonjre moko bende oyudo hinyruok. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ne wantiere kamone go beni ng'ato dhi mondo mi otimne screening. Iwacho kacha ni samoro ng'ato nyalo paro ni en gima lit kotende kod weche maliekore kuonde ma ji samoro mon tuo mepi kod gik makamago. Tiwacho ni afadhali timni screening ni moingo. Yes, watch screening no en watch ma important kendo en watch ma joma mine nyaka gombaka magiro mukata ka in kata e chama kuonde mag mine rome kata kwa gikuotho weche gi mag maendeleo mag pesa mag holruok go hala kigiwe weche go mbaka weche mag screening kod mag thieth kendo mag pimruok e weche mag tuo mar kansa nikech ngima ber kendo ka in gi ngima ohala betino yeni health is wealth. Ngima en mwandu. Kendo wang'eyo ni en mbaka migone kata mbaka ginyari kigo simu Nairobi pinde nyarabi sedhi pimori. Tukale mbaka kane nyaminu kata gine mama udala mama dhiye kata mana e dispensary ipime gi kata health center. En gima nyaka koro kete atang' mambele kaka jo luo kikata acho ni risk ne en wach mag is in too common sana in Lake region. Can you just the numbers majo mwethiedho mang'eny kendo en too very expensive to treat ma ko dhimo pimi moyo ni en too pod en e ting machon ma pod mapema to thiedhe yot kendo thiedhe yot kabisa. Kenyatta ka thiedhe gi siling 2,000 kende owango mna gi stima kata wagolo makama racho to bichanga kata ka ochopo level ma kata bane stage bane 1B makore dhi e theater idhi gol nyodo. Daktari nyalo nyeno wakawe simu wantiere kod Simba Chieng kantiere Eldoret. Achieng, hello, penj laktar. Hello, nyazimo. Machiegni Achieng. Apenjo niya. Apenjo niya. Dhi nyime Achieng. Naongea kwa simu enda nje. Apenjo niya nde. Ulugogo. Enda. Hapa ni wabumanya Chieng seche moko. Daktari, bende nitiere kaka ng'ato nyalo lower risk ne mar gamo kansa mar dhood nyodoni kata duko thuolo ne piny kata doko ni nitiere e higni makoro onyalo nyuole osechako riwore kod osechako ng'eyo weche mag riwruok samoro nyathi manyako bende nitiere kaka ng'ato nyalo timo to ponono ni nitiere ere kaka ng'ato nyalo timo. Hapa ni Achieng oduoge simu. Achieng, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Achieng. Apenjo kama. Dhi nyime. Nachako neno malo tarik 7 dweni. Dhi nyime Achieng. So nobiro nyaka jumbe 3. Koro kanyicha dhi hospital tich ang'wen juma mokalo. To daktari openja gik masebedo ka winjo but kaluwore gi kaka daktari openjo kanye TV. Nicha an gi few of the ginene side effects mowacho kanyogo. Koro no nyisa ni next week Thursday adoke test mar pap smear. Koro atemo penjo ni test ni kotime to duoko ne onego duoga after how long? Erokamano. Achieng, first of all itimo maber kuom dhi neno daktari kendo kakoro dwa bedi mang'eny ahinya kendo dwa yware
Mwana gima nyaka wang'e joma mine nikech ka dendi ko lokre to nyaka iringe dhi pim. Koro pap smear ni en pim ma kogol cells go modhi opim to e private ka within 1 week to duoga to weche mag sirkal ge ywaruok mang'eny kodhi mang'eny ahinya to jumbe 2 kata jumbe 3 ibodo ka isedo duoko mari oseduogo. Koro odhi adhiya kigoluor to kata kunjo ka symptoms lo chal gima wachogo tuoche simoko symptoms gi cross ko kigoye gi midekre ga chiedh nade ni ndakan kod ubeda nga mutegno odhi ong'e mondo kata ka entie to thiedhe ko to onge kaka oritre. To kata ipenja question moro kaka nyalo duok chances mag yudo kansa ni piny. Tuoni kaka rajo en kansa ma kelo nek mang'eny kelo thiedhe yot. Daktari nyalo nyina ka usimbi Evelyn? Yes, come. Antere kod Evelyn e line. Hello Evelyn, penj laktar? Hello? Penj laktar. Machiegni. Uriyo nade? Wariyo maber machiegni. Apenjo niya. Asebet kalayo lach machal sungi. Gokinyi kata odiochieng' kanyo to koro chako bet ma ler matin lakini pod en gi kala. Mano be nyalo bet ni rach. Ekit rangi mar lach gi dhongere ni straw colored is true gino. To kino ka lach ni en do bedo marateng' ahinya. To ikuongo chako gi modho pi. Seche moko be na concentrated ni ok imodho pi moromo. Koro ka in gi lach ma concentrated. Koro tema ne modho pi 2 liters a day. To koro ato na gi godi chieng' ko ka in awake timodho pi ke activity gi riyo. Koro ka lach medo clear. To ka ina meno ka koro bit mako odo bedo rakwaro mana getting bloody. To inyalo dhi thieth. Lakini e ting ni eni lach kala mar lach is okay mean the symptom. Kapok lach jako bedo mas tungi kata mokelo problem no. Ibodo ka sporting kare mawuok e kind dwecha e mabo kuongo. Ko gigolura ahinya otema ne gimodho pi to ko persist to dhi hospital mondo ng'iye. E seche ma pod simbe go medo biro nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Nyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #en penj laktar. Hello Jane, penj laktar. Hello. Machiegni Jane. Jane machiegni penj laktar. Hello, apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Apenjo ni science ma laktar owacho kanyogo. Gin kuom ate aseneno gigo tima. Koro apenjo niya. Science go setima teta sedhi screening. So osepima onge kansa, osepima tuo moro amora. Aonge gi tuo moro amora. Koro kang'eyo nonyalo bet ang'o. Nikech gik mowacho go teto gin science man kuoma. Koro ema nadwa ni laktar okonya ane kanyo. Debe ni ang'o matimore kuom Jane daktari? Jane osetimo maber mosedhi hospital mosepime kansa kendo wamor kwa yudo ni tuo no onge. Koro gima Jane onego dhi manyi daktari molony e weche mag joma mine, gynecologist. Koro dhi e specialist mondo nitie ibo go e picha ni scan mondo ng'e kit dende, ng'e kaka nyodo chalo gi pelvic gi weche bladder go ng'i ma kaw kata pi mar discharge no ka en discharge mondo ket e lab ng'i microscope ni to en onyabe ni en tuo mar ne micro entiere godo. Koro o micro specialist kiso isadi level mopogre motamre. Koro dhi e high level mag gynecologist, dhi clinic ne tinene. Koro kama intie na help ni en hospital mo nyalo yudo gynecologist to dhi omany to oyudo to many the next level kata go buma Nairobi. Kenyatta kae watimo Tuesday, Wednesday, Thursday. Wangi clinic ma pile mag weche ma joma mine. Ageno ni Jane oyudo duoko kanyo. To daktari debe ni ang'o matimore kuom Jane momiyo oneno ranyisi gi to setimo gigi duto te tok yudi koso debe Jane nyalo bedo ni en infection. Gech kapok otim that culture to koding'e en infection. To sibo bi thiedhe to thiedh jaherane. Ko oyudo repeated infections. Yes. Daktari mantiere e seche ma ng'ato nyalo duoko thuolo ne piny. Wanyalo wacho ni lowering lower risk. Inyalo lower risk nang'o? Mokwongo en dhi e screening mowacho no mekiro rangi yath miwiro cha kata pap smear, mano number 1.
Yena ka usimu kiyena. Okay, Mana sawa, kiyena. right. Hello. Penj laktar. Penjo kama. Machiegni. Are 2019 kapok meno to ogamo remo. Ting dundi malo matin. Are 2019 kapok meno to ogamo remo. Kidhi hospital kipime to ok tuo moro amora. Koro ema penjo laktar to mando. Awinjo gimopogore to wabo pango chiemo mabogo mbaka mag infertility gi wach magamo remono. Ok daher dilute the message for today. Bokelo confusion Koro mano wakana kana lia wabodugo gi odiechieng' machielo. Ne wang'e thuolo mar lowering risk ni wacho ni kidieny mokwongo en screening. Mar ariyo masani sirikal otimo maber mogik gikelo vaccine chanjo mageng'o tuoni. En chanjo mimiyo nyithindo ma jogiri 9 nyaka 14. Nyithindo ma yawuoyi gi joma nyiri. Lakini ang'eni joma nyiri sana ema sawa ka yude. To en free osiptende mag sirikal kendo yadhi nitiere. To gimomiyo daher lungo wachni kabisa en ni nyithindo manie higa 9 nyaka 14 gin ok nyal miyowa thuolo mar timo negi chanjo ni. Nyaka janyuol chiw consent. Janyuol nyaka mi ji thuolo. To ka janyuol ma kodhi odonje siasa kani jogi miyowa yedhe mag komo nyuol tamo nyithiwa gi nyuol mago mana siasa. Kiwinjo ka nje timo program ni no dhi skunde mondo watim gini to wanyal timo that mass vaccination ka onge consent ma janyuol. Emomiyo janyuol ko kawo na nyathine to tere health center timiyo chanjo ni. Kech ngeni wang'iyo ni age no en jogo nyithindo mapok ochako romo gi joma chuo. Kuro virus no pod onge kuomgi. Gini chanjo timo na kama pok tuo donje kama kutu pok donje. An gi Lin simu inyalo yiena akaw simb Lin. Hello Lin, penj laktar. Hello. Machiegni Lin. Mimi naumianga tumbo siku ya due na sijapata mtoto. Niko na shida ya nini? Tumbo inauma na siwezi pata mimba. Uko na miaka ngapi Lin? 39. 39 years. Okay. Ya wujo mpaka malino go kendo mano medo jowa mondo wapang clinic mar penj laktar mar weche mag joma weche mag fertility. Koro Lin shikilia makama kaka nyawabro kelo mpaka no machiegni. Kenda ni mondo uchiegno attend gin puonj ma jopiny osethagre kabisa. Kendo weche makelo wich kuzi go jipando piny. Koro to penj laktar ka wago mbaka wan thuolo omiyo Lin kete mane Ramogi TV penj laktar daktari bro duogo wabogo mbaka kotenore kod weche mag fertility kaachiel kod kaka inyalo bedo kod thuolo mamalo mar yudo nyithindo kapono kiyudo nyithindo chandruok nyalo bedang'o. Daktari nenore ni ok wadhi tieko twak kata kamano ni wantiere kar lowering risks ni wacho kata ni en weche mag chanjo iwacho kata ni en ng'eyo dendi isomo dendi chal nade kineno lokruok moro kata matin to iringo matek idhi ka laktar ni wacho kata ni en tuo minyalo thiedhi kendo mochang chuoth to na winjo kar thieth kacha ni wacho nitiere kama nyalo chopo magol od nyodo duto te system no te kaka koro waneno kani igole te mondo mi ng'ama miyo kik bed kod chandruok mang'eny mulda thieth mana matin kapok watieko chenro ni daktari. So thieth mokwongo en ni ka en tuo pod ni nyachon wa chung matin en ni koyud ka en pod nyachon stage 1 to kai wang'o mana kai gi stima kata wagolo part ma kama nigi tuono to tuono ko aka to medo all this spread kama kuro ko secho mo spread mo chopo bethe kuonde gi non parametrium kuro en one big mbele mo kuka poko chopo kai to watimo surgery mar golo nyodo ni to wuok gi dolente to se spread mo chopo e bathe kama mijo ka ni gini ko chopo stage mar 2A ka ko dhi mbele asai kikitimo surgery ke jo pinyo ni ka enti kansa no titimo surgery tikonyri magi thieth no nitiere kama koro imiye chemotherapy gi radiotherapy ma koro iwang'a to seche mitimo chemotherapy no pellets mitimo go radiotherapy ikete uterus to kidhi timo surgery migolo od nyodo no koro tuo ni chance mar timo that treatment no ya timo ng'is na dakteche wetena ni ok en nan sasa ma neno ka kansa nitie to itimo
surgery. Inyalo timo surgery mi kos ne jatuo makikoyud thieth mar radiotherapy. Nikech nitiere kaka kimo mi yath e remo, to nitie kaka midhi iweng'o. Mayo koro tuo no omedre kabisa. Then stage 4 koro en tuo makoro se spread, minya kidneys gino ose affect, koro timo dialysis and all that. Very tiring, very expensive, kata NHIF ok chul tieke. Emomiyo e tieng' mbaka manya kwa goro wagone johera wate, bedi ng'ama dichuo, ng'ama miyo, go mbaka mar screening. Pap smear gi chanjo no watere nyithindo. Chanjo no konyo maduong'. Kwa nje siasa moko ni ndire mbaka gimopandi to kikete siasa ter nyathi mi chanjo mar HPV mondo mi ogenge kikogam HPV. And the older women minema osekadho age no timne gi screening. Daktari, kapono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye, kapono ni inyalo miwa namba simu, nikech samoro thuolo kaka koro waringo ni aneno ka seche mag weche manyien bendo chopo, chuno ni nyaka wawuog e studio. Koro sasa ya ma in gi tabu mana tiyo Kenyatta. Kendi danja na casualty in room 5 to iboneni kata ibida book clinic Tuesday, Wednesday, Thursday. Imanyo ma Dr. Miskela kata joweti na wang'eny kanyo. Biro thiedhe ni owori gi Dr. Miskela. To kibo yuda kata kibedo joweti na to boyudo thieth. Kata mana kidhi counties kwa bende nitie gynecologist mang'eny minyalo konyi. Kikitho gi wich kuot tuoni ithiedho koyudi kapod chon. Erokamano Dr. Miskela, amor mar bedo kodi daktari ya wa mama, ageno ni kaluongi kendo odiechieng' machielo, tibo biro mondo mwago e mbaka. En mor na kum to amor kenda duke erokamano makende. Mano ne en Dr. Miskela, ne wang'iyo kacha kansa mar dhood nyodo. Owacho ni thiedhe yot to nego mine 10 odiechieng' kodiechieng'. Inyalo thiedhe kendo inyalo geng'e ka ng'ato yudo chanjo. Mata ichendo ni en Andrutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani bed godiechieng' maber kata odhiambo maber.